kabisa. Ang'o mamono gi yie mondo ogony go to some other things obegi bigido. Nikech siasa osebedo ni mano e kaka itime. Osebedo ni en gimoro ma season ne kochopo to nyaka time kaka itime no. Chuno ni koro nyaka odhi mbele. Then bang' mano kendo gichak gidwaro kendo tich mondo timnegi. In fact, samora wachoga ni siasa ni nyabedo ni kaka watime ni e shida momiyo dongruok marwa samoro ni piny. Ang'o miya wacho kama? Kawuono ni ng'ato, let's say odwaro kom mar mbunge. Especially Nairobi ka to koro racha ni chuth. Isetiyo gi million gi moko 100. Million 100. To salary mar mujumbe kacha 10,000 moro 700 kimedo ga allowances obiro. To gi lifestyle ma koro mujumbe i expect ni mondo ibede. Chuni ni nyaka koro ang'e manye yore moko mondo mi pesa ni mane gitiyo godo cha duogni kendo. Gima aneno ka nyalo konyowa. Yes. En ni jogo manie siasa wachake uru luoko siasa. To wakonyre bende gi jogo manie kanisa to gi civil society. Wachake nyiso jowa ni ng'ato katiyo gi pesa ne to nyaka pesa ne cha chieng' moro odwar mondo oduogi monde. Nikech ochalo investment. To ng'ata ma keto gire moro ka moro dware ohala. Then jopiny bende kiny kaponi irem tiyo kaka odwaro cha to gisechako ng'isi ni onge kamidhiye. Onge kamidhiye cha to ni se invest. Emomiyo ng'ato neno ni afadhali watiek na higna 5 gi chao makanya kao taringa lal awene ng'ama chielo bobiuting shida niende. Koro ka wanyalo chako wach mar sensitization to gi civic education gimomiyo jo siasa nyaka koro luok siasa dibede maber moloyo. Koyo. Kapo nono ni